e pinje mamoko gimonego watim en ni wang'ini to ere gima wan go modew wane mong'e wane mawalonyie ma pinje mamoko onge go makoro kisungu dendo ni comparative advantage. Kae ka waseyudo mano to mane ma wadhi godo kucho. Mar ariyo, wabedo joma pare wi tiendgi. Kisumo liet jini Afri Cities to ng'ama uso ice cream onge. Mane gimineno kanyo. To mano thuolo mar loso pesa nikech kata igoye mana 400 to en ga siling 80 ibiro yudi ayuda. Okawacho ni mondo gibar jindasi gi bei mong'awre. Wabedo joma wangi oyawore ne thuolo mar ohala manitie. Kae wang'iyo ni to makoro sani piny ogowa ni to an gi license. Omiya license mar timo ang'o. Kane onge ng'ama omi license mar uso ice cream to baro jindasi. Omiyo wadwani wang'i ka waikore ne madongo mabeyo mabiro nyime. Ni mane kaka wabiro dhi. Nikech kidhi manyo African wear midendo ni kitenge. Nigeria ni kode. Ghana ni kode. Kenya ni kode. Tanzania ni kode. Uganda rwake. Congo be rwake. Pinje gi duto nyaka Zambia ibiro yudo ka gin gi gima chal kata maket gimano. Koro nyaka wayarre malach to yarruok malach samoro ok bibiro ka ok wapuonjore. Puonjruok bende jo ohala ok nya puonjore giwegi. Chuno ni county nyaka kaw thuolo motegno kotelne gi jatend ohala mondo tieg jowa ma jo ohala sa asaya ma waikore ne riwruok machalo gima. Osianyi keto yango gina yanga gimomiyo rem moro ne nitiere kanyo to koro iwacho wach mar goyo oula ne pesa to ine jatelo makoro wang'iyo sani king'iyo kanyo to en rem mane mineno nikech ng'eny gi jo kata otende matindo wacho ni gin noko migi thuolo to jogo ma wacho matemo goyo oula ne pesa go gin koro gimedo bei. Apani rem manitie maduong' mogik Trevor en mar kia kata weyo ma kwa puonjo ji. To wang'eyo ni kaka bende jabed ga gi weche mang'eny ji be nigi magi moko ma samoro dhi nyime. To maduong' mogik apani ma e mokwongo timore Kisumbwa ka. Okadwar ni ng'ikni matindo gi ogol wang'wa oko kuom gik mabeyo madongo motimore Kisumu ka. Riwruogni Kisumu e town manie diere mokwongo bedo kode e piny mangima. Chutho riwruok aina ni itero ga e capital city. Higa mar 2006 nwabedo kode Nairobi. Sani Kisumu ema nokwongo bedo the first city ma ok en capital city mobedo gi riwruogni. To thuolo mar bedo gi dhano madhi 7,000 bendo miyo wayaw wang'wa mondo chieng' machielo ka watimo machielo to wabro time maber. Gima dwani mondo timre ni secretariat mar Afri Cities koriwore gi county dwani mondo bed piny kae ging'i ni fuok mane manobedie. Ere kama ne wanie gi nyawo, ere kama ne wabede motegno, ere kama ne de walose maber moloyo. Ka wasetimo mano to molo ywak ne kawuono wabro ikore maber ne kiny. Nikech ang'e ni otende ne nitie standard manyaka gibedgo. Nikech okidwar ni welo kiny biro to gidhi hotel to chok ti. Kiny gibro wuok ka gigo picha giwacho ni ae Kenya onjaore ka piliedo. To nikech wadwaro gik mabeyo madongo ne ndalo mabiro watemo ng'iyo ni to ere hotel mane nigi standard maber. Achiel nyalo bedo ni nitie hotels mane beyo to ne ok opar wachgi nikech ne ok giriyore kanyocho luong thuolo mondo ji ondik piny gima gin go manyalo konyo ji Afri Cities. Koro gibire thuolo mogik ni an ne ok register. To koro ka ok register to ok wang'eyi to kisungu moro duong' ka ni due diligence. Nyiso ni nyaka bi noni motegno kendo matut kapok okelni welo ni chiembi beber. Koso kiny wakelo welo to welo te aga mbululu manyalo miwa wich kuot. Koro en balance matek. Ing'eni nyaka wabed gi watemo konyo ji koni to komachielo bende watemo neno ni ji oa ka gi nying maber ne Kisumu County. Omiyo thuolo mapani ne gima nonego timre ne ni ji nonego opuonjre, ji nonego nyis matut moloyo. Ikruogno nonego timnegi to ero koro mano osebedo nyawo to ok en nyawo manyalo mi dino wang'wa ne ber ma Afri Cities osekelo ne Kisumu Trevor. Nikech kineno dhano 7,000 kopiyo Kisumu City ka mawadendo ni Europe, jogi biro wuotho gibiro chiemo.
jogi bro nindo kata ne ok otendi ok okaw to pod ubro yudo ka pod gibro nindo, obed Airbnb, obed hotel, obed ang'o, jogi bro idho matatu, jogi bro idho peng, jogi bro kawo taxi, jogi bro timo achiel ariyo adek mamiyo Kisumu County bro bedo gi nengo maduong' kendo yuto maduong' ma samoro kwande ok wanyal ng'eyo matut sani. Nyikwara Mogeda no yienu mondo go simu moko ariyo adek ka endi kapok sa pok ong'adowa mondo penj jatelo penjo kiun wegi simu namba mar simu wane piny kanyo endo. To koro siany ng'eni iwacho wach mo maber ahinya mar jiwo jo ohala. Nitie jogo mawacho ni samoro ero koro ambe an gi otenda moro matin ni. Ang'ono ma migawo mari timo mondo mi ji owuogi oidhi atamalo mopogore. Nikech samoro en gimoro mothechore matin mar kojolo. To un dukonye nade mondo mujiw ande no mondo mi koro bed motegno mag chieng' moro kata ko biro Free Cities moro biro tiwacho ni adier otendi ni to koro seromo standard. Mana kaka na wacho motelo Trevor, migawo mar jiwo ohendni e counties wa chutho ni e lwet county government. To kata kamano, sirikal maduong' bende nigi migepe mopogore opogore matemo jiwo jo ohala mopogore opogore. Wan gi gimiluongo ni Micro and Small Enterprise Authority. Micro and Small Enterprise Authority achiel kuom riwruok matemo ng'iyo ni to jowa bende nigi infrastructure. Be inyalo bede gi nyaodi moro minyalo time giri moro maber ka achiel kod Kenya Industrial Estates. Gichiwo thuolo kata ute ma wasegero chuth, oket stima, oket pi, kae kori ni biro gi gige ni ka in gi bakery, kidwa loso tamtam, kidwa yawo hotendi moro, iyudo tichulo rent moyweyo ka gigi te osekelni, nikech ji te ok nyal gedo maywa pi, maywa stima, kitie kiti onge kata pesa mar chako miluongo ni capital. Jaduongo siany makane paro no matin tire ng'ama gonwa simu ka dwan wakawe monde ka oduoge kaka ijiwo ji. Ibrahim koa Tharaka Nithi. Ibrahim OIMORE, idhi nade? Ibrahim ne gonwa simu kwa Tharaka Nithi hapa ni koro olal matin kanyo. Jaduongo siany ni dhi mbele gi yor ma inyalo jiw godo ohala. To bende wariwore ka watemo puonjo jowa manie county ni mondo ginon thuolo manitie kaka Kisumo. Mae samo nego gidhie karwa miluongo ni Biashara Center. Wayawo mondo jo ohala duto matimo ohala thurka madwa nono matut ni ere kaka migawo mar thieth ka achiel kod ohala konyo jo ohala matindo. Chakuru wuoth udhi Kirdi, Kibos Road. Kenya Industrial Research Development Institute kama wane gi Biashara Center. Kanyo ibro yudo jowa mwandiko mochung' ne kembe wa 20 duto mondo konyu kama kolwetu kendo siemonu yore munyalo yudo godo konyruok mar dongo ohendni magu maungo. Erokamano siany. To koro sani ndalo moko pod odong' matin ne Free Cities gi. Bentie geno? Ang'eyo ni ng'ama do duoko gino maber to ne en mana organization mar Free Cities. But ang'eyo ni gisepuonjore kendo an bende kaka jatelo abro nyiso gi ni ng'eni jopiny neno ni de watimo magima nikech thuolo pod nitie ndalo moko adek pod nika maka ji ojiwore maber to losore maber to pod ji nyalo yudo kaka ji timo maber nikech chutho kama ji dhi tiye gi pesa mang'eny en sama koro ji tieko Free Cities ka ji dwa ng'iewo gimoro dok go dala. Be wan gi giwa moko mwaloso mabeyo minyalo usi. Adwa hingo ne jowa ni manya ne yore minyalo chop godo ir Free Cities. Da bed ni ene buo migawo na gigi tede an godo yutab ni wiyaka. To nikech ang'ama ohero ohala kendo ohero jowa kendo ohero ganda luo kendo dongruok mar jowa, abro kawo thuolo makende kata tijno ok mara tabro miyora go awegi nikech mane kaka wakelo dongruok ka watiyo gi thuolo momiwa e sirikal gi. Abro wuoyo gi Free Cities Secretariat, abro kono gi, abro nyiso gi matut ni ging'i ni ere jowa manowe oko nikech kata sani kawuono wendwa moa Egypt kane odonjo, kiny wan gi welo mapoda kuonde mamoko, thuolo pod nitie wanyalo yudo kaka ikonyo jowa gi. Wakawa ne simu mar Felix gonwa simu koa Nyakach. Felix OIMORE. Felix okwa winji medane duondi matin mondo wang'e ane ni gocho no koa Nyakach. Penjo mane ma in go? Apa ni simba ni gik miloso gi lwet dhano gi bende kabinde.
Felix diane mbele wawinji matin. Uimore Felix. Okay. Hello? Felix wachane. Biro mara pisi Kisumo. Chalo ka gimo kelo gimo malo ne jodak mathiga e Kisumo. Nikech iyudo ka gik mane onyiewo e nengo ma kawaida. Koro wabiro nyiewo gi nengo mamalo. Koro wajoma ne ong'iyo gi normal life ma Kisumu. Ok wabed gi ber mar apiciti sana. Sawa, erokamano Felix, duok duond TV ni piny mondo wawinji maler. Osianyi winjo penjo mar Felix ko wacho mana wach mar becha. Awinjo penjo mar Felix. Gima thoro timore Trevor en ni thuolo ma ji yudo ka welo ni kama, johala moko samoro jatim makosa. Gidhi gimedo bei nyadinwoya kendo ging'awe malo ma wigi wil ni samoro gigi mabeyo go joma biro ng'iewo ok gin kata welo, gin joka. Wigi wil ni samoro kiuso gik mang'eny gi nengo mapiny to loyo uso gik manok gi nengo mamalo. Kidhi kawo mkati ma en siling 50 to koro iuse 100 tiuse ne ji 20, mano mana 2,000. To ka in gi mkati mar siling 50 tiuse siling 60 tiuse ne ji 400, in gi siling 24,000. Omiyo parono ema dwani mondo jowa obedgo kendo ng'e ni nitiere kaka ka ohala nitie to paruru ni nitie jo Kisumo ma pod dwaro ng'iewo gigo to gine ma samoro ginyalo bedo chiro maduong' moloyo kata welo maoko. Alright. To koro ka otieko sani Osianye ni koro in kaka rawera. To sani odong' ndalo moko 83 kama to ji dhigo ombulu. Ang'o ma diher ni ji ma ojende okete wigi seche ma koro gidhigo ombulu? Apani ojende nyaka ng'e ni ombulu ok wagone ng'ato. Ombulu wagoyo ne wan wawegi, ombulu wagoyo ne dongruok, ombulu wagoyo ne yore mabeyo, ombulu wagoyo ne hospitende mabeyo, ombulu wagoyo ne sikunde mogerore malong'o, ombulu wagoyo ne pith kod pur e yo mowinjore, ombulu wagoyo ni mondo wabed gi pi e miechwa, ombulu wagoyo ne konyruok wa wawegi mondo wabed gi kembe minyalo ger kony gi sirikal manyalo ndiko jowa modhuro modiwo gotese mabeyo. Kaw thuolo ng'ato ka ng'ato, wuo gi jabathi, wuo gi jirandi, wuo go osiepeni, nyisgi ni en luong momiwa ne tarik 9 kendo en luong maduong'. Ng'ata mong'eyo nodwaro dongruok adieri kendo ka wach ma kagir siasa kata oyuma obi owuogi oting're kaachiel kod jabathe gidhi gigo kura. Sama unie kar kura kanyo, parnauru Raila Amolo Odinga ni mar chien kuma waeni baba osekedo matek ne dongruok mar thurwa ma Kenya ka. Mbele kumwadhieni ka koro ene wuon piny kendo wuon pala momako pala kapogo kuon, pala no ibiro tigo maber kendo ng'eni kuon king'ado ne nyathini kata gi nyithi jirani iyudo ka nyathini oyudo kuon maduong' molo nyithi jirani kata chunyi ler marom nade. Omiyo wachunguru malo to waseruru ombulu. Seruru ombulu. Nyoro kane an Nyamasare ananyiso jowa ni yawa ng'ama onge ombulu, maonge kipande mapok ojiandikisha gi IBC, mano ng'ama onego chwadi, nikech mano ng'ama onge pogruok e kinde gi joma osewewa. Omiyo ahingo ne jowa matut, konyre uru, seruru ombulu, wuouru gi osiepe ma samoro nyalo bedo gi duol mopogore, wuouru kodgi gi mbola, nyisgi uru gimomiyo wadwaro ni mondo wami Raila Odinga kom. Ka in gi yiero ni mopogore, aisuru to wan wabiro seri ka wakwayi ni ranyisi makare mar dongruok en Raila Odinga osetime chien, obiro time ndalo mabiro, kendo kik upodhi kuparo ni gik mamoko ma ji wacho maonge tiendgi kata yugigi gin gik manigi nengo. Manigi nengo en gik ma waseneno gi wang'wa ni tweyo ng'ato mondo Kenya odongre, imaye mondo Kenya odongre. Magi duto gin gowi minyalo chul ka waduto wariwore, wawuok oko, wandikore, wago ombulu, wakonyo thurwa, wakonyo Kenya. Mane kwayona. Erokamano David Osiany. Mano David Osiany en migosi, en jalup jatend migawo mar ohala gi kembe luongo ni Moited gi dho ngere. Mane buch jopiny.
Kwa dhimbele ni jatend migao mar somo George Mago jiwo directors mag somo kod ruodhi mag gwenge mondo kaw ting' mar manyo jopuonjre ma pod ni e mier kendo neno ni jopuonjre go oriwore kod skunde mag sekondar. Mago loso e kinde skunde kosidho klase mag CBC e skul sekondar mar Butere Girls e kaunti ma Kakamega. Judith Omondi ni ler mar wachni. Jip Magoa biro e kinde ma jopuonjre mathoth pod nenore ni okwamo e mier kaluwore kod midhiero mar omenda ma kaluwore bende gi chik mane migao mar somo ogolo kuom wach mar ni jopuonjre duto oriwre kod skunde sekondar mano midendo kaka 100% transition. Magoa koro nyiso buok mare kuom bedo ni jodito mamoko mag somo kod ruodhi osebedo koling ma ok omanyo kaka jopuonjre mapok odonjo e klas 9 ikonyo. For the children that I was seeing on television yesterday, what is happening to my regional director in Nairobi? What is happening to the sub-county director there? Why are those children not in school? They should be mobbed and taken to school at peace point. We have chiefs, we have the provincial administration. Those who can't afford to pay, we shall make sure that they are assisted. Okoni sir mar somo pod nitie kendo jogo makonyo e chiwo sir makamago nyaka man jopuonjre mowinjore kod sirgo osingo wuotho achiel kachiel mar rango jopuonjre manoyudo sir makamago. Tomorrow I'll go to Kiandutu, and the reason I go is to just cross-check that those who are getting full scholarship, are they the right ones or not? So I'm going to urge my staff across the country and to ensure that those that really require assistance, we are going to follow with a few scholarships after the Limu scholarship, and we shall double-check, because me, I don't believe anybody. Magoa bende osio mapisas moko e migao mar somo ma osebedo katemo kelo mibadhi e omenda makonyo e bero chenro mag jiwo somo mag skunde sekondar midendo gi dho ngere kaka SEKIP. A number of classrooms were awarded to where there were even surplus classrooms. And I want to thank the contractors because they then agreed to engage us to come out of court and allow us to assign those classrooms which would have been used to steal Kenya government money to schools in the same area that required the classrooms. We saved close to money which would have been lost was close to 2.something billion. Okwayo jogo ma omiyo rak mar gero klase mamoko mag CBC mondo oti kod omenda maber kendo oti tich ma ong'ith. For other people who are having this SEKIP contract, don't prolong this contract because the money is there. We want you to deliver. Judith Omondi, Ramogi TV. Nyasi mar Free Cities oywayo waterbus manyien e nam Lolwe. Yud kama ilongo ni dala ka inyolo Havana Estate Group Phase 4 e nengo molwar masling 600 kende. Ni mato ndiko tema chok ni lo kaeto ior e namba mar 20321 kata yotol e namba mar 0725 00002. Making and receiving payments has never been this easy. Introducing ViewPay Cashless. Unaweza collect fare bila hassle ukitumia ViewPay Cashless till number or taking a boda. ViewPay Cashless itakusort. Tembelea ViewPay Cashless agent karibu nawe to withdraw. Dial *236# today to start using ViewPay Cashless. Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus, eh? Usishangae sana. Nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile alia juzi. Ni kama nilikuwa hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists for a special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Kodhi mbele gi chenro marwani ni chenro mag thieth medo rochore ute thieth mag piny owacho mayudore kaunti ma Homa Bay kaluwore gi ng'anyo mar jochiw thieth ma pod dhi nyime nyaka sani. Kaka ripota marwa e kaunti ma Homa Bay Ali Abich lero, jotuo koro chuno ni mondo many chenro mag thieth
e ute thieth mag ji giwegi kata private hospitals. Kar od thieth maduong' ma Homa Bay, otendni mag jotuo dong' nono kendo jotuo dar kaluwore kod ng'anyo tich mag jochiw thieth ma oting'o lakteche, nurses kod clinical officers mane ochakore juma mokalo e kaunti no. Jochiw thieth go ne obolo gigi mag tich piny ka gibandho chudo mar dwe mar 4 ka bende giseyo piny owacho ma Homa Bay kuom rem luwo gi rimiti mane gikete kokgi mayango ni onego chulgi osachgi tarik 8 mar dwe ka dwe. Kawuono en 18th of May. Jotich ma Homa Bay County sana watu wawuoyo ni elo jo health pok oyudo msara mar April. Wang'eyo pile ni chik mar Kenya wacho ni msara ichulo end month, mamano onego bed ni wayudo msara tarik 30 o tarik 31. Karach kabisa to konego kadh tarik 5. To ne wawinjore gi county government mar Homa Bay ni msara gi chulowa out of winjruok tarik 8. To mano sekadho makawuono wan gi tarik 18 pok ochul msara. Jogo mani kod jotuo e ward ne oseme chik mondo gol jotuo kata poge chango nikech ng'anyo tich makamano. Nosenyiswa ni mondo wadhiyo idwa godho udi kiful tich onge maonge ng'ama donjo idwa ni ji te otimre nade ji odhi dala. Esron Omolo mane kod jatuo mane otimne bero e kar od thieth maduong' ma Homa Bay chunya chandore kaka odhi timo gi jatuo ne kaluwore kod ng'anyo tich mag jochiw thieth go. Gikwayo piny owacho ma Homa Bay mondo yutiek ng'anyo mag jochiw thieth go. Sirkal mar Homa Bay County onego gikony workers, doctors and other to gi joma moko matiyo Homa Bay ka mondo kaunti ni bende wayud kaka wanyalo konyo jotuochewa madonjo e dala ka. Kech otherwise ka ok ugine kamano ero to koro kata mana konyruokwa kata mana fee ma ji chulo kar kae mar ngarama koro dhi outside the county. Jatatije kar od thieth maduong' ma Homa Bay Laktar Peter Ogola okoni sani ok ginyal rwako jotuo manyien kamana ward 2 kende ma ochune gi migawo mar MSF ema dhi nyime kod tich. At the moment, most of the wards, kuonde ma jotuo ninde, odong' mana case surgical wards odong' mana jotuo mane nyocho a theater, ma bedo taken care of with skeleton staff, ma include the in-charges. Gima nyalo timo sani with the support of partner wa miluongo ni MSF and managing emergencies mosechopo e hospital ka kende ema we can take care of the staff montirego, but the majority of patients of our clients moko be oseng'eyo koro ok bi to mobiro ka stable not in emergency to be directed to other places. Chief Officer migawo mar thieth e county no Laktar Gerald Akeche okoni chudo mag jochiw thieth go idhi chiwnegi chakre tich 4. Koro en thuolo madhi juma achiel ka chenro mag thieth ok dhi e yo makare e ute mag thieth mayudore e kaunti ma Homa Bay ka kaluwore kod ng'anyo mag jochiw thieth masani koro donje jumbe mar 1. Kwayo maduong' en mondo piny owacho ma Homa Bay otim mapiyo kendo chul jochiw thieth osachgi mondo chenro mag thieth kik med rochore e ute mag thieth manie kaunti ni. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Wadhi weche mag ohala ni piny owacho mar Ingereza ojiwo kwan omenda maromo $3.8 million ne kambi loso water bus mar jiwo wuoth e nam Lolwe. Ma otime nyasi makende mar yango water bus machielo mamedo ringo e dho wadh nam Lolwe. Jaelita miwa ler mar wachni. Dwaro mar wuoth e nam Lolwe emomiyo imedo water buses maringo e kind dhowedhe mopogore. Buses gi wan kod gi adek maringo sani, nitie achiel maringo Mbita Mfangano, to nitie 2 maringo Mbita gi Luanda Kotieno. Mae dhi miyo wuoth medore ahinya e dhowedhe mag chula kaka Mfangano, Remba e kind mamoko. Trips 6 e odiochieng'. Wa Mbita, wabiro Luanda, wa connect nyaka gi Missouri be. Ka ing'iyo arita mar jowuoth e nam Lolwe kaluwore kod masira mag nam mosebedo katimore. Water buses gi omedne gi jipo makende ka bende apisas mag Coast Guard bendo keti. What's very exciting is they're built locally. They're built to a very, very high spec. They are very, very safe. You'll see lots of life jackets on board.
And because they're so secure, they're protected against 2-meter waves, for example. It's been built to the highest standards to ensure safety and also to ensure its operations are also undertaken in a safe manner by having qualified and properly certificated mariners on board. E lokruok mar kor lwasi water buses gi iwacho ni ok keth alwora kopim kod geche ka bende imed jiw jopiny mathoth mondo oti kodgi. Carrying so many passengers across the lake, but because that's 60% 60% less carbon dioxide per passenger than traditional routes. Already, this boat has become a hub of commercial activities, transporting people, businessmen, carrying their goods, and also creating a whole ecosystem. Mae timore e sama twak mabathe e weche ohala mar nam midendo ni blue economy timore e romo mar Africities ka bende ijiwo ohala ni mondo otingre malo. Plans kata ratiro ma ibro tigo ma kao blue economy kete dier dongruok mar Lake Region. Chenro mag wuoth kokalo tiyo gi water bus en mana achiel kuom yore minyal med godo teko mar nam. The contribution of the lake to integration within the East African community, which is now comprising of 5 countries, very, very important. Ingani bai odwaro kama special monya donje. To gika inagi onego bed kaber to sirikal onego bed ni loso kuonde ma water buses ba okatawan kata jok moko be magowe. Medruok mar water bus ni ma en mar adek en mano ma bende ineno ni dhi medo jiwo wuoth e kind wedhe mopogore opogore. Ka bende ineno kanyo ni mondo bi omedgi gichop aboro ka gibobedo ka gigo e dho wedhe mopogore opogore e Nam Lolwe. Jailieta, Ramogi TV, Nam Lolwe. Kodhi bende ni lokruok manotim e tend kambi mar teko stima Kenya Power koro yango kambino kaka achiel kuom mago mawilo jotele okang' mamalo mokalo. Midusa Rosemary Oduor mane owil kawuono koro en jata tije mar 4 kuom higni 3 kende mokalo ma osegol kata wuok giwegi e apisno ma jata tije achiel onego bed ni tieko thuolo ma ok tin ne higni 3. Edwin Okoth miyo ler mar wachni. Milome manogol kod board mar Kenya Power ne olero ni Midusa Rosemary Oduor ne owil kod Midusa Geoffrey Wasua Muli ma osebedo jatend migawo matudo apise mag kambino manie gwenge mopogore opogore. Rosemary Oduor mane pod en jata tije makojolo ne ok obulo ng'ore lemono ma otieke dweche 8 kende chakre miego dwe mar 8 higa mokalo. Kata kamano, ok en kende ema pok obulo ng'ore apis maduong' mar Kenya Power. Bernard Ngugi mane okawo kom koa kuome bende ne ok otieko kata higa achiel kapok ogwe tao bang' tiyo e kambino kuom higni moingo 20 e lemo mopogore opogore. Gima ne omiyo Ngugi ogwe tao pok oyangore kata ka bed ni ne owuok e thuolo mane kambino nono moko kuom orak mane otim kod kembe manyayo teko stima to uso ne Kenya Power. Ngugi ne odonjo bang' board mar Kenya Power golo Jared Otieno ma bende ne en jata tije makojolo mar kambino kuom thuolo matin nono. Kenneth Tarus mane okawo telo koa kuom Bernard Chumo mane do chuno mondo dhi e yweyo kane ochopo higni 60 bende ne ogwe tao bang' tiyo kuom matin e higa achiel. Kuom higni 8 mosekalo en jata tije achiel kende ema osetieko thuolo mare mar higni 3. Wuok mar Midusa Rosemary Oduor koro medo buok kendo yiengo chenro mar kambino ma piny Kenya ogeno mondo chwal teko stima ma itiyogo e kembe kod udi kendo ma en siro maduong' mar dongruok e uchumi ma pacho ka. Rosemary ma bende en ng'at mamiyo mokwongo bede komno ne okelo geno ni jok mamine osechak milemo madongo dongo e kambino ma bende board mar hotel ne kod ng'at mamiyo Vivian Yeda. Migawo mar teko stima ma Kenya Power ni e bwoye bende hotel ne kod ng'at mamiyo Monica Juma. Higa mokalo Kenya Power ne oriembo jotelo 60 manonyis ni olengre ka itimo nonro e wigi kaluwore kod lal mar omenda mane kambino fwenyo. Injinia Oduor biro par kod lokruok mane kambino bedgo e yuto mare kama ne omedo yuto mare kowuok milion 138 nyaka bilion 3.8 bang' higa achiel kende. Oduor bende ne nie okang' mambele e kedo kod kuo mar weche kod sirni mag stima mane medo ne kambino midhiero. Edwin Okoth, Ramogi TV, Nairobi.
Team volleyball mar KCB ikore ne tugo e piny ma Tunisia. Yud kama iluongo ni dala ka inyiewo lowo Havana Estate Group Phase 4 e nengo molwar mar Sh629 kende. Ni mathoth ndiko te machuok ni lowo kaeto ior e namba mar 20321 kata yotol e namba mar 0725 000 222. Introducing a new way to earn cash every time you buy airtime. Simply dial *487*2#. Buy airtime, pay for electricity or water bills for you or someone else, and get paid papo hapo. Usinunue airtime na tokens bure bure tu. Earn instantly with *487*2#. Dial *487*2# now. In the spirit of Kenyanness, we have come together to help our brothers and sisters affected by drought. Join us by dialing *126# to donate bonga points, cash or food, and lift one another in oneness. Pamoja tuungane. Ka idwaro yiero ngwacho, many ngwacho motegno kendo mochwiny. Kik ibed gi rangi maricho kendo kik iyier ngwacho mosebarore. Machiegni weche tuke nyinga Milton Ochieng Jaka Black. Tim mar volleyball mar KCB mar Wakeini sani koro keto pachgi e nwang'o midila e seche ma giwuok e pacho ka gichomo boma ma Tunis kinyi ne tuke mag kilepe mag Afrika. Japuonj maduong' Jafeth Munala kod Captain Edith Wisa kawuono nonyiso geno maduong' ni joloch machon mag Afrika go dhi rieny kendo e tuke ma higani. KCB noloyo Simbano higa mar 2006 e piny Mauritius e bwo technical director Masani Paul Bitok ma bende notelo ne timno tieke thuolo mar 3 higa 2007. Nasema kwamba mazoezi tulianza 2 months ago for this club championship. Yamekuwa mazuri, tumetrain from service to reception to offense to defense and to individual improvement. So the team has been solid in the training, no injuries so far, and we are grateful that today we have received the flag to go and represent KCB at the club championship in Tunisia, and we are very hopeful that this flag we have received today will come flying back with us when we come back from Tunisia. Jadong makende manyar Kenya manyodong e tuke mag Women World Boxing Championship Elizabeth Andiego nyogole tuke go banka nyoloe gi Guneri Elif ma Uturuki e pek mar light welterweight. Andiego no loko point 5 kuom 0 ka jaje Sario nyojo winjore e point e kama mokadek bende nyomiyo nyar Uturuki loch. Andiego kata kamano nyoba ya dong moko mager mana ni loch nyodhi ne nyar Uturuki. Kenya nooro kweth malach ma jo adhong e tukego kaka kamano loch manyologo Andiego nyiso ni Wakeini 10 ma Kenya duto manodhi e tukego osegoloko.